Jopuonjre mawuok e anyuola mochan ne kadak ma Kibra boma Nairobi oyudo fungruok tok yawnegi kar kano buge kod somo manyasani ma igeno ni koro dhi ting'o malo rang'iny mar somo e alworano. Kaluwore kod jakom mar AMG Foundation Andrew Muthe, kwan mamalo mar jopuonjre modak e kuonde ma anyuolagi yutogi ni piny hinyo kale achiedh nade mathoth ahinya tetemo yudo somo makare ka okang' makamage to duoko piny pek ma jonyuol yudo e nyiewo buge kod mwandu mamoko mag somo. Chenro makamae ni koro biro konyo jopuonjre mamoko bende counties duto 47 ma Thurka. A lot of planning has gone into opening this library, and our prayer is that itakuwa a blessing to all the children in this neighborhood, and that that blessing will be a blessing even to your children. So as we open it today, we wish you well. I am so grateful for these children because this is going to be your library. Make sure that you use it in the right way possible. Na muweke pale ingine, mkuja plata kule Lindi, muende kule Kibera mzima, mtuwekee library kama hii. Na Mungu atawasaidia pia. Na pale mnatoa hiyo mali, Mungu aongezee, mujenge kama 5 hapa. Kila location zetu hapa ni 7. Katiba